gi dwakruok marwakorego ni abe ing'eyo ni manda ni siasa tek piny obiro marach sani ka wan gi MP, MCA pamoja na rais original miluongo ni Amolo Wuod Odinga chuny piny. Muneno habari gani Mura? Ndalo mang'eny ema iketo mana ngo nyaka londe maneno kiting'o kang'o madhi mbele weche siasa madiyane gino bwana, weche siasa dhi nade? Ang'o matindo timore tata ikora gik moko te madije inyaketo kata ang'o mapiny yung yende gite matindo keta gi miel kata ndalo nang'eny anyiso gi ni ndalo nang'eny ito koro giyuka ma ji yuko watemani majatemo miku achiel kara nyis joge ni kata mzee nyamiel anyiso gi chon wati balot pepo aya wadhi but kiki miel kumunge okay DJ moko siri sani dendo gini tapi ongonore iko koni oma nyisa kaka japiko ne chalo chieng mano to koro de chama echa ne chieng ticha macha ne chieng ticha mega rally ne chieng ticha ng'we onge chalolo iparo ni kamano mana poko bedo ipani chieng mobedo to biro timo nang idwaro ai nyiso ni dwaro iwinjo ka discuss yo matek maonge gima chande jatelo ma chieng mobedo president MP Masona West onge ng'a piem go kikitem gino de chama pimo nyowadu mano chieng nok nindre akuna kune yawe wadwaro nyisi tem matek chieng tarik 9 dwe mar 8 oguru wate waduto wagochne ogo benjo ne kata kaka nan ready jatelo mamuol mokwongo wapimni jatelo mamuol ne kaka na ikorane aneni DJ ket ngoma aikorane mano mari ma original mano kiki wito mbuji jatimerwa kiki wito mbuji DJ ay mara rina noma kawu kipande nigi kurani digo tichareyo ikawa ngowa kawombo wolo yane kora gi angowa gi opande guling ne ngawa okay ugo benjo manwar kiki pono mule bugu DJ ling ni kia weche mwuoe DJ wadiri ket ngoma Ngeche paga ngwen wacho nango DJ wewa kanyo ngeche paga ngwen wacho niya diling ne ngawa okay ugo benjo kora chieng tarik 10 chieng tarik 9 dwe mar 8 2022 pek meli chalo welo chalo yani orwakute joma chalo tapki joma chalo ngowa tapki yani nyidendi matindo manya yiengo gimoro yiengo nango correct